pachoka kau ochiwo notice mandala 7 mar ng'anyo ne tend Kenya Airports Authority, Kenya Airways, Jambojet kod KCAA ponono ni ywak mari ok owinji. Kaluwore gi jagoro maduong' mar kau Moses Ndiema, tend riwruogego gimiyo notice ok osebedo katiyo e yor chik moloyo to luwo winjruok mar dok e tich magisebedo ka gichiwo. Efinya Kidi nigi ler mathoth. E romo margi kawuono e boma ma Nairobi, jotije paw ndeke pachoka kokadho riwruoge ma Kenya Aviation Workers Union oriwo duondgi ka giwacho ni gibiro simo taya e lwasi kendo chungo wuodhe mag ndeke ponono ni ywak margi ok owinji. Kaluwore gi jagoro mar kau Mos Ndiema, jotije paw ndeke ok osebed ka ichulo osara e yo mowinjore kendo moko kuomgi oseriemb tich ataro mar chik. Ywak margi maduong' en mondo okete tim winjruok mar dok e tich mabiro neno ni ochop kare ratich jotijego. Kuom mano, gichiwo notice mar ndalo 7 ne tend KAA, KCAA, KQ kod Jambojet mabedo e twak kodgi. Today, the 17th of July 2026, Kenya Aviation Workers Union issues a 7-day strike notice will be effective Monday, 20th, 2026. Tuko pamoja hapo? From there tunaanza nini? Countdown. Wacha tuonane. Kabisa. Ma e thuolo mokwongo ma kau ochiwe notice ne riwruoge 4 wang' achiel ka giwacho ni mano e yo ma inyalo winjgi. It is the only time we have issued a common strike notice for 4 organizations. KCAA lazima tu sign CBA ndio ndio mgomo ifanya nini? Isimame. Kila mtu akimbie mbio zake. KQ kimbia yako. Jambojet kimbia yako. KAA kimbia yako. Funga. KCA kaza huko juu. Weka mnyororo wako angani. Kaza kabisa. Tuone kama hawatatusikiza. Kawuoma kochung'ni kata obedo ni gidwaro neno dongruok e sekta ma wuodhe ndeke nyaka rang ratich jotije e sekta no. We want a successful, prosperous aviation sector. But that cannot be achieved at the detriment of workers' rights. Hatuwezi kukubali. Wataanza kurealize that power resides in us more than in them. Jogo matiyo gi ndeke e yor wuodhegi bende onyiso timikruok makare ponono ni ng'anyo biro dhi nyime ma mondo kik gine mudho. 7 days from 20th on Monday. Hesabu siku ngapi? 7. You are likely to face inconveniences. You are likely to run into challenges if you are to use any of our facility in this republic. Because now I mean facilities down and Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi.